chenro mar ndiko jodongo ma hikgi osechopo 70, nyithi kiye gi mago mawuok e familia ma ok nyal, kaachiel kod jogo mani kod ng'ol mopogore. Chenro mageto ogandago maromo gana 500 e pachoka. Chenro makamano ne ochaki e gwenge ma opogore pachoka, kama jodongo, jogo mani kod kit ng'ol mopogore kod jogo marito nyithind kiye ne owuok oko mondo gindikre e bwo chenrono. Chenro no mano chake yanga gwenge mopogore pachoka biro dhi nyime kuom thuolo mar dwe achiel mabiro, kendo geto medo kwan jogo eko mane bwo chenro no ka owuok e milion 1.2 nyaka milion 2.5 e pachoka mangima, kaka yor bero ngima jodongo ma hikgi osechopo 70, jogo mane kod ng'ol ma opogore kaachiel kod nyithind kiye. E kaunti ma Homa Bay, chenro no ne ochaki e sub counties te 9, kendo ne otele gi jalup komishona mar Ang'wen Jilo e lo komishona mar kaunti no, kama ne ogole siem ne achudhe mane kod paro mar mayo jopiny pesa gi e thuolo ma chenro no biro dhi nyime. Inua Jamii is here to safeguard the vulnerable population. This is the 70 years and above, and the orphans and the vulnerable children and people living with disability. For the people with disability, we are targeting to replace 858 persons living with disability. While for the OVC, for Homa Bay County, we are targeting to replace 8,396 persons. While for the older persons, all older persons who have attained the age of 70 years and above will be listed and registered. Any person who will come out soliciting money from them for the purpose of registration. It is free for all and open for all persons who are eligible under the categories shared. Apisas mamoko mag piny owacho e kaunti no mano yoro kinde chaka yanga chenro no okwayo joma nitie kidienje adek go mondo wuog oko mondo kik thuolo no bagi. Let all members of the public come forward and register for this activity. And if you know of a member who was benefiting from this program who's deceased, go to your nearest chief or assistant chief. We definitely insist that if at all somebody is a caregiver for one household, let him or her not go for the second household to register as a caregiver in the second household. Chenro makamano bende ne ochaki sub county mabondo e county ma Siaya, kendo ne otele gi jalup komishona mabondo Julius Utieno mane okone gi gato ndiko ji maromo 200 e kidienje adek mar chenro no. Kawuono wachako Inua Jamii program kama wa register jodongo mosechopo 70 mondo oyud pesa kuom sirikal. Giyudo ga 2,000 dwe ka dwe. Joma nigi severe disabilities bede program no to gi nyithindo ma orphans. So e county Manarok kod mano Nakuru, jotelo mag sirikal mane otelo chaka yanga chenro no ne ojiwo jodongo ma hikgi osechopo 70, jogo mane kod kit ng'ol mopogore kaachiel kod nyithind kiye mapok ne ondiki mondo wuog oko kendo giti kod thuolo ni. Tutaandikisha watu in the whole county orphans. Tutaandikisha watu 3,105. Alafu people with disabilities across the county tutaregister 449 people. Namba ya 70 years and above tutaregister kila mtu. Bora tu kuwe na kitambulisho. Wazee wote wenye wamefikisha miaka 70 na kuendelea mbele na wenye wote hawako kwa programu yoyote ya serikali yenye wanapata pesa zingine kwa serikali kama pension. Moko kuom jodongo mano yuro mondo ndikigi opako chenro no magi wacho ni biro konyo e churo ngimagi. Ni program nzuri kabisa, hajaonekana ambayo unakuja kuona wazee wale watu ambao hajiwezi wale wa ndani kiwete. I agree ni 100 by 100 kazi mzuri sana. Miaka kuru hii karo mpira bereo onge tich matiyo. Kono kadang serikali ye kony mag mama tin. Anyalo yudo kar sabun moro kata ka nyathina moro e sikul anyalo poka keto ne moro matin. Piny owacho kawuono chako yanga chenro mandiko jodongo ma hikgi osechopo 70, nyithi kiye kaachiel kod jogo modak kod kit ng'ol mopogore kaunti ma Homa Bay ka chenro mabiro dhi nyime kaunti ni kuom thuolo mar dwe achiel mabiro. Jogo manie kidienje adek go ekwe kwayo mondo wuog oko mondo ndikgi e bwo chenro makamano.
Ali Abich, Ramogi TV.